kaka piny luo. And ma ok nyis ni we are ethnic kata wan gi negative ethnicity. Ma nyiso ni we are looking for accountability kaka piny Kenya. Nikech kiny ng'ama chielo gima kamano timre negi. Penjo mwapenjo kata picha mwaneno Joyce ma onego bedni sirkal matiyo sani oikre gi duoko machalo kama mapiyo. A general mar military ok tho athoya across the world, ok tho athoya e tho abila manogolo thogoni. Gimomiyo wacho kamano. E hika sani 40 kata un mubedo ka useneno general, military general adi kandege onego, just like that. Number 1, gima Tom Duoko kelo. Number 1, e samwa bete kani, jatend piny Kenya William Ruto, ka achiel gi teko te mag loch mar Kenya, okonyiso ja Kenya nang'o manotimore exactly. Gimwang'eyo en mana gimoro achiel ni ndege nonego jolweny kama nyoting'o General Ogola. To gima onyiswa kaka jo Kenya nyaka sani, to wadwaro ni mondo wang'e ni problem ne ni ndege koso problem ne en weather oko, ne en internal koso external, nikech magi gik monego wang'e. To kopo ni ne en weather, to penjo maduong' en niya, kapok ne giwuok, nikech achako wacho ni a general ok wuoga ka nitiere jomirito e Kenya ka gin ji ariyo malong'o, en William Ruto to gi CDF. Ji ariyo go irito moingo ng'ata e Kenya ka. That is the truth. Kendo irito gi e piny mora mora moingo ng'ata. So mane momiyo wacho ni a military general ok en ng'at manyalo wuoka gi gari ma ok ong'e ni gari ni condition ne chal nade. Be ok en ng'at manyalo ringa gi ndege. Kadine military general Joyce nyalo tho athoya ovyo e piny ngima. Dikoro gi ng'eny mosetho.